Erokamano janeno marwa kaka wuono wantie kamoro ni game ulamba. Game ulamba kae wadwa somo wach mopogore ahinya gi gigo mabende waseng'iyo ne puodho. Kaka wuono wadwa wuoyo wach carrots. Carrots thothne wang'eyo ni carrots iyudo mana Central Kocha to gimomaka gi vidhiere niya. Siaya kae bende wan gi japur mabende nigi lony korka pith mar carrot. To bende ing'eyo ni carrot en achiel kuom alode mabende thoth ji onego bed ni chamo. To kichamo carrot kata en gima bende nigi vitamins kaka vitamin A en gi vitamin K to en gi antioxidants ma bende konyo luoko remo kata e dend dhano. Mar ariyo en gima bende inya chame ka onumu kamano inya rade nikech omuodore bende. Yena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori Nyakabla. Machiegni. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi gi kuma in iwuon nitie gi gimitimo. Erokamano. An Silvanus Omondi Nondi ma japur. Sani an e puodho mar karot. Apuro ga karot. Erokamano. To nikech kit cham ma in godo kata pith ma in go kawuono mar karot ni en achiel kuom gigo mabende thoth ji kaluo kayo kopidho. Ang'o mano mimi jingo mar pidho karot? Karot nene chieng' moro adhi e chiro moro wan ga go ng'iya ba nyiewo karot. Kabiro tachamo tawito yuke moro piny kanyo. Taneno ka yuke noti. Tawacho ni gini koti ka to donge kara gini nyalo ti. Tachako wuoth mos tadhi e duka tapenjo tayudo ni kodhi nitie. Tabiro takawo kotheno tachako pidho kar ka. Nena nwang'o ni kara karot tithurwa ka. Koro mane gima nene ayudo ne adonja e pur karot. In iwuon isepidho karot kuom kinde marom nade? Ma hika mar adek. Higni adek gi gima aseyudo ni karot ber. Berne mokwongo ni en gi pesa. Kendo en gima unique e gweng'wa ka. Koro sama in kode to in gi pesa inwang' ka dhano oyudo ni kara onyalo timre ka dhano biro. Mar ariyo okonya nikech apuonjo ji kaka itiye. Koro jomoko somo koa kuoma. Ere kaka iiko lo ka ng'ato dwa pidho karot? Puodho mar karot en ipuro lo bichak iduoge nuo bobed mayom eka ikome karot. Nikech karot en gima nyak ka donjo e lo. Koro lopeno ikunyo ma ipuro maber ka inji ma chopo karibu inji 30. Spacing kata nafas chal nade kata ipimo marom nade ka idwa pidho karot ni? Spacing mare koa e laini gi laini atiyo ga 45 to 25. Matiende ni bur ka bur 25. Laini gi laini 45. Ka nichako gi pidho karot e lo marom nade kata size kamane? Natiyo gi kwota mar puodho. To kana achako kwota mar puodho to makosa notimre pok nang'eyo odiochienge motieko kata dweche. Koro an adhi tieko dweche adek kana chako kunye kata pod oyom. Koro bang'e no eka adhi adwaro jalony mar agriculture tawacho ni karot ber gi thurwa kocha to kara karot ni itime nang'o to tieko ndalo mane. Koro nobet koda piny bopuonja bong'isa ni karot kawo dweche 6. To karot dwaro pi mang'eny. Karot oluoro chieng'. Koro karot ber gi thurwa ka. To siro ne kipidhe ni dwani pidhe wabro tudi gi siro. Koro mane monojiwa bawacho ni kara adonje lwedo moriere. Erokamano. To nikech iwacho ni odwaro pi mang'eny. Kadiere kaka alwora mabende wantie ni un gi nam kata un gi yawo moro machiegni nikech samoro koth nyalo bedo ni onge. Itimo nang'o? Neno chuna mondo mi adhi aywa pi. Nitiere pi mokalo alworawa kae mar Josibo. Koro naywa an ga kode e dalana. Koro kinde ma chieng' nitie tatiyo gi pipe an gi stripler tabiro tagure puodho to koro goyo pi. An gi sprinkler. Mbolea itiyo gi mbolea? Mbolea ng'enyne atiyo mana gi organic. Ema nene jalony no ng'isa ni emobergo. Wawach niya ne ng'at madwa pidho karot to samoro osebedo gi samuoyo gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e? Gima nyaka ng'ato kuong ng'e
ni lowo ma entie en lowo machal nade, nikech karot lowo maber ga ahinya en lowo mar lwala. Lwala waluongo gi dho ombogo ni clay soil. Koro mane maber gi karot kabisa. Ae kod anywang'. Anywang' en lowo marateng' cha. To nikech iwacho ni puonjo ji. Puonjo ni en gima ichiwo ne jo mani buti kae nono koso nitie pesa moro matin ma bende gichulo? Gima atemoga timo, ka ng'ato biro yudo ka tiyo, to aheroga ni gima timo na ng'ise mondo otim. Koro achiwa puonj nono. Kaka ipidho karot? Kaka ipidho karot, karot kisenyiewe duka, tikome direct. Koseikre maber, to en green mabiro rateng'. Koro ok obed green mahacha. Koro neno kobiro ma dwa biro rateng'. An gimoro amora matimo ga andiko ga piny. Chieng' makomo, tandiko tarik ma kama komo. To kane nendo oseng'isa go ne otieko dweche 6 to koro akwano. Kodhi romo tarik na kome chane tadhi e puodho tagodo tiende no. Taneno kaka onchal. Ka ae to kayude tabiro taluoke takaye matin. To kayudo ka koro mili maber, bas koro afwenyo tegno. Kisekaye e puodho, onyalo tieko wige 2 kapod ober kapok itieko uso. Chiro kata wach ni market mar karot chal na alwora ma bende wantiere ka? Kuma wantiere ni chiro mar karot ber nikech an gi chirni 4 alwora ma karot no usre maber. An gi chiro Lwanda, an gi chiro Ng'iya, an gi chiro Akala, an gi chiro Siaya. Koro chirni 4 go karot wuothe. Thurwa ka wach mar keji pod wuon ji. Koro en ga naketo ga kifungo. Koro kifungo maketo no, ka akawo karot 3-4 siling 10. 3-4 siling 10. Ae nitiere ndo moro matin. Ndo no ka olo kopong' en siling 350. Gin ang'o ma japur onego bed godo ka irito mondo iyud yuto maber? Gima japur onego bed go mondo oyud yuto maber, karot dwaro horuok. Nikech karot tieko dweche 6. Koro seche mipuro karot, to onego ipidhie koda gik moko ma bende nyalo kawo dweche 2, 3, 4 nikech karot odwaro horuok. Nikech en odhi budhoni. Koro inyalo puro alot, rabuon mag nyiluoche matieko dweche 3, mago nyalo konyi. To wawach ni samoro akia ka bende tuoche nitiere ma thagou korka karot koni, to ka dipo nitie nyalo nyiso kaka in iwuon itemo matek mondo igeng'i, to ka dipo ni bende nitie migoyonegi be inyalo lerogi? Nyaka ne achak tich to pok aromo gi tuo e karot. Gima naromogo higa manyorumono, chieng' moro nyodwa dhi borieny. Koro chieng' ni kanyo rieny, nyodhi ohinyona karot. Nikech nwang' ka koro wiye kuma ite cha kosenet koro chieng' koro kidhi kunye cha tinwang' ochako tow gi wiye kanyo. Koro chieng' ma tuo maduong' kuome. To karot nigi varieties adi to ma in pidho? Nene owachna ni gin kidienje 2. Tan achiel kende miluongo ni Mali. Mane karot mahinyo ga tiyogo. Kech be en ma iuse thurwa kae. En ma kothe yudre dukewa gi. Mage ma iluongo ka japur iseneno higni 3 ma bende isebedo kipidho karot? Aseneno ber. Nikech donga ng'isi nachako gi quarter acre. Quarter acre no nomiya gunde. Ka kwano gi koro ka pimo gi gunia mitwecho. Kilo cha. Noyudo gunde 3. To gunde 3 chako kwa gi chiemo katimo anono nonro. Sayudo ni karot gunia achiel siling 5,000. Koro matin gunde na 3 gi 15. Koro kana wuok e quarter acre nasudo bakora dhi nyaka 3/4. Gi seche gi apuro 3/4 acre. Matiende na ng'iyo ni ka gichiek an gi gunde 9. Winjo. Koro mane ber ma aseneno kata mane ber ma an gi karot. Siaya County nyiso ni pur mar karot ni en gima nya timo maber koni be. Ere jip minya miyo jogo ma bende nigi gombo mar pidho? Ng'ama nigi gombo mar pidho karot, gima nyaka okuong ng'i obed machiegni gi pi. Kosebedo gi pi e aora, to odonjo e pur mar karot. Mar ariyo, nyaka obed ng'at ma an kode ema ng'iyo lowo. To ka en ng'ama ng'iyo
piyo piyo to konyale tij karot. Koro mane kaka karot en to bahero nikech e piny masani okitegemea okirang gimoro achiel. Piny masani igo kon gi kon to gigi duto rwako pe nikech iyudo ni jorabuon gikelonwa gik moko wanyiewo. To wan gi lope ma gigi timre. Kendo inwang' ka moko bende wuotho biro nyaka korwa koni kodesa puothe loso gigi ka gisegolo gi e puotho ka gitere chiro ne mwanyiewogi. Koro adwa nyiso jopur mathurwa ni pile pile mondo mi ibed ga ng'ama ber, bed ng'ama odich. Kimulo gima nyalo miyi yuto. Wachope Lipa kadi sasa na wewe nipashe na pale. Na kule na hapa. Mimi niko na cash. Ndio basi. Nakusoma. Mara matatu safari majini katika mabor. Non kendo yani kilo ya mai koka e yorongoi. Ne yudo receipt mai ST. Masiro chuki bedo waloni utuli kikami kumba. Receipt mai kat digital receipt. Eno mai mai gondo. Kano matatu dwaro kokalo kumba mari. Mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyudo kumba. Mambo ni digital. To digital mauso kumba mondo ing'e mathoth. Want a break from the hustle of everyday life? Experience the wilderness of the Mara by enjoying and discount exclusive only to travel clients. Embark on adventurous ski drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for 22,500 Kenyan shillings for a 3-day safari. You can't get a better deal than this. Call 0703-244-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream. Explore. Discover. Rumgi moseloko pok margi obe ka yito margi pile ka pile. Maskira iye ka en pachia grass to koka en rapolo. Udriwa ka medio kipoki. Tuwa miso kaka kakano. Malon ko minuto. Talana na kineo kwa mane na sayo. Nyakati upe. Magi duto iyudo mana e chenro mar pogo pogo. Ni ragi
to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Machiegni kendo kidieny mar ariyo kawuono wapuonjore korka cham ma bende wan godo e piny makaluo ma bende thoth ji ok ong'eyo. Ma kawuono wawuoyo en karot. Karot thothne wang'eyo ni korka jorapon kocha, to nikech gima ni en gima ber to joluo bende ong'eyo timo maber. Karot inyalo ti kode ka salad, en vegetable bende konyo joma nigi tuoche mopogore opogore. To nikech pod wan e puodho kae, Mr. Sylvanus dhi nyisowa gigo ma en owuon richo kata challenges ma en owuon osudo, to kaka en osebedo kotimo kama oyud yuto. Challenges mage ma in iwuon kaka japur iseneno e kinde ma bende isebedo karot. Inyalo nen kodhi mosedak. Koro kodhi gima natimoga mondo mi ang'e anyiewe tabia kaw kama nyalo timo. Kore kadhi komo mane odong' cha. Kech koro ang'e no ber. Kech inyalo kome kamano. En onegi ijwaye nikech kok ijwaye to karot en chiemo maber. Ka ng'ato osefwenyo ni ochiek to obiro pudhe to chame kodhi, opudhe to chame kodhi. Koro nyaka itimne arita kuma ipureno. Mar ariyo inyalo li to biye bende dhi to chamo kinde poteno kod tiende kanyo wuon. Koro biye gima jatimo akiro ga yath poke kuno. Karot bende oyieyo chohe. To oyieyo cha kohe to oyieyo to ne wasedo nwang'iyore en mana ruo ne pi kod wuoch dhiang' iole bueno riembe. Oyieyo moro iluongo ni fuko bende karot no mitne. Ber mage ma ng'ato nyalo yudo kochamo karot? Karot mokwongo luoko wang'. Ka wang'i niga gi gine matindo tindo kichamo wang'i koro mbungo berie. Mar ariyo, karot chamo to karot nigi tek. Dende nyosre chamo to nyosgi jiwo bedo motegno. Ber mar karot, mane gima karot timo. Makidhi tiwang'o ka in gi teko. Gine mang'e chiro nitiere to kaluwore kod okang' manasegoyo koro katelo katigo nikech puonja to gimedo
NGOs moko mabende wacho miya korka kodhi bende gin jok momiya wang' yor chiro. Koro county government chudo nikech gimoro amora kang'iewo chudo. Jang'iepo kong'iepo iri chuli nang'o? Ng'enyne anyiso gi gamiewa mondo gitida maber an buk tinya kode gimo kano ajanyiso gi ni agitilo binago kanyo to koro ioro nago e pay mar Equity Bank ma en 247 en 0 7 1 7 7 Ng'ama deher manya biro chiwo namba na mar sime ma en 0 7 5 9 1 4 8 machielo en 0 7 7 mani no japur mano wach mogik janeno pudi maber mora ng'ata ka cham gimoro anyalo yie donje wach mar pur ni maber to pur no biro golo wa oko. To mar ariyo pur teme dwaro pur gi nikendo ga matin pesa ok bedi kaka kendo ga joka nyalo ni ni pur gino marach onge pesa ne gi ka gi joka to kendo joka koni chakruok nyaka bed gikone. Thuolo ma bende wan godo en ni watiko chiro kawuono ka bende kawuono ne wawuoyo wach rat. Achiel kuom gigo ma daher ni ng'e kuom karot en niya, jogo ma bende chamo clear vision manyiso ni wenge nyaka ne maler kabisa. Mar ariyo duoko tuoche china mag kansa. Mar adek bende chamo karot oduoko tuoche mag chuny manyiso ni otimo maber ahinya. En gi vitamin kaka vitamin A to en gi fiber ma bende ber e del no. Mar ariyo bende atamalo 10 mar karot ichamo en gi percentage 10 manyiso ni en gi starch, en gi fiber to mago bende ber e konyo del. Kendo mondo akaw thuolo mar bero kamano in janeno marwa ma chakre no chak tayo chenro nyaka sani kaka pile an iluonga alur nyaka black awe dahero nyisi pur to diher ni mondo wabi walimi inyalo tiyo gi email marwa mar biohala@media.co.ke. To nikech piny bende sani obedo digital inyalo tugi koda e mbui mar en Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ma en Lorita Kiero Lorino